Moko kuom jotelo mag ODM kaluwo osingo ni gibiro dhi nyime siro sirikal mar Manywanda kata broad based government ka giwacho ni gibiro luwo yo mane Raila Amolo Odinga osiemonegi ma onge digni. Jotelogo mane loso Kisumu okoni Nyanza biro medo neno ber mane osechako neno bang' winjruok bedo e kind Raila Odinga kod William Ruto mana ka gimedo dhi nyime gibedo e sirikal. Jafwambo marwa Bill Gates Odwar nigi mathoth koa e kaunti ma Kisumu. Ka giwuoyo e wi wach ODM bedo e sirkal mar William Ruto, moko kuom jotelo ma kaluo kotelnigi kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi koro jiwo oganda ma Nyanza mondo kik par diriyo kendo gimak gi lwetgi ariyo kama ne Raila owegi ma en siro William Ruto. We have 1 year, 9 months and 2 days to the election. In this time, somebody is telling us that tuache broad-based, mahali tuko, 1 year, 9 months, 2 days. Tuende tupange line kwa united opposition. Ya wajopiny jo Kisumo. What political theory or government system is this? That you are in government and then you have to leave to join a united opposition in order to come back to government. Jogi network lalegi koso ok lalegi. Ni Jakom ne dwaro ni waber kaka joluo. And that is why every step he made, he made it first and foremost in the best interest of the country. But more importantly, he also made it for the best interest of our people here. And therefore, it is not by chance, it is not by mistake, it couldn't have been by coincidence that by the time Baba was leaving us, he left us working closely and under President William Ruto. Jotelogo bende opako dongruok ma Nyanza gi gwenge manie alworane oseyudo chakre winjruok ne bedie kind ODM gi UDA mane oloso sirkal mar Manywanda kata broad-based government. Gisiemo joma dhiro mondo ODM owuok ei sirkal ka gikoni ogai manyien Oburu Oginga en jatend maneno mbele kendo neno ni ODM ogerore. Na nataka kuambia watu wa pande hii, tunataka maendeleo, tuangalie serikali ambayo iko, kwa sababu hiyo ndio itaweka resources pande hii yetu, na tunajua kuwa hii Kenya itabadilika. Wan wan e sirikal, to ka in e mrengo machielo cha, to in mana e mrengo no. Omiyo wan kama waziri Opiyo Wandayi nitie, kama John Mbadi nitie, kama Oparanya nitie, kama Joho nitie, kanyo ema wantie. E kindego gijiwo jopiny mondo obi ogo jotelo kogno kendo yier mana ng'ato kaluwore kod tije. Apenje jomoko ni to manyo in kani, isatimo ang'o? Isatimo ang'o? Ata nyalo kwan. Akwan koso ka kwan? Akwan koso ka kwan? Sabiro mabiro kwano. Jaduong' owacho kacha ni nam thoi thago ji, nyam thoi thago ji. Telo osebedo kato piny odaro jokolwa kata gi joka Sagam mani Nyalenda pile pile. Nya geng'o koso ka geng'o? What I know for the time that I've been in politics, there is no Simon Makonde in siasa. There's no way you can be born on Monday and you die on a Sunday in terms of politics. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu.